Meru kono nyakwar Mgajwang. Joma dongo mapiyo piyo nikech sa tin. Dang bed gima ber ahinya ka rapim mar golo gavana okete malo matin nikech chal ka gima MCAs oliro wach ni ka gavana okotero gi retreat in kuro impeach oko. Anto kaber to ka MCAs oneno ni gavana ok ti kaka gidwaro to gigole agola. Wich lech turo mna wuonogo. Nikech governors ogogogo bende matiyo gi MCAs. Nikech sama ok odwa jalupne to tiyo gi MCAs. Sama oneno ka MCAs ok dwa manya hinya weche mag maendeleo to tiyo kodgi mondo gitim ang'o mondo giling. So sembe ipimo gang'o gi nyamin. Tich marach ma governors mang'eny tiyo en nikech MCAs otim ang'o oyienegi. MCAs bende ong'eyo ni sama governor timo marach tidiye to timo ang'o to golo. Kiketo threshold ni malo to governor bro bet office to kotina jopiny to ok penje penjo nikech threshold mar gore ni ang'o ni malo. Oweya kaka en ni ji ogwere agweya. Kidwa tiyo ne japiny to tine jopiny ka MCAs dwa impeach to gi impeach to japiny mong'eyo ni tiyo ne ginone bro duoki. Martin Nyaga Wambora gavana machon wa Embu no kadhe midhiero mapek ni otony koni do konye koni senate konye koni to mago ne okonya golemo kata kamano no dhi nyimo tieko igni 10 Tamareo Ni en gi 9 lives. Kambura Victor paro ni gima wach ni en wach mayom ma to kuro yom. Governors nyaka ng'i kaka go siasa. En mana siasa. Nikech kana manyalo paro kada mana kod no wacho ni this is a political process. Yes. Governors not a legal process. Ere gimomiyo governor achiel ni enema of the face impeachment ariyo mama okuongo face within 2 months. To mamoko kata weche mag impeachments ema ok yudie. Ok iwinjie. Manyamira notony. Manyamira notony. To bende ok onyalo wacho ni en motamore miyo MCAs gi gima MCAs go dwaro. Joma moko gi to timango. Ok ochuno ni gimiyogi. Koro governor nyaka ngipog kichaparo ni governor ma Meru ni iwacho be ni en bishop. But mani level mar bishop ko nyasache mong'egi en. Imando koro okwangi. Imando koro nyasache mong'egi. Giwano mana gita. Emong'egi. Giwano mana gita emong'egi. Jadolo moro njano kona ni Victor. Wuod polo ni ine ming'eyo. Ine ming'eyo. Koro Victor siasa ok en altar. Kaka gik moko timore altar, ok kaka timore siasa. Nitiere dhok gi kaka igoyo siasa. Nitiere moko aparo ni wanga tiyo maber gi magwanga. Nyongo tiyo maber kocha. Go wili. Nairobi kae Sakaja tiyo maber gi jogi. Koro mae to kiko chand go jojo piny. Emono mieneno ka gini noter ka UDA kocha to negi wacho ni adhulo oswachu. Magi no dhi Senate ochako kone ni dhubet piny olos gini. Koro nyako ng'iya kaka ginyalo goyo siasa nikech magi to gin weche siasa. Kota ameta paro ni samoro ne ok owinjore bed gavana. Okay. Wach mari mogik senior. Erokamano VOJ. Jomane nyithindo madhi timo penj maduong' KCPE moko mag KCSE bende chako en mara mna kaka pila kwayo negi hawi maber higni duto magisebete class Nyasaye bro telo negi ng'eni mae lot mogik mar KCPE mwabedo gode penywa kae so akwayo negi hawi maber jopuonje setiago gi maber to maduong' moloyo akwayo ni jonyuolgi omigie lwasi maber mar timo penj. Nyathi ka nitie gimodwaro to kinyalo miye mondo tim penjo maber. Miye. To mogik duoko mar penjno ok onyiso ni inie miberie kata inie mirachi. Duoko mar penjno penjen mna gimi itemi godo. So kik ikawe matek ahinya. Ubro dhi okang' machielo kendo pod okang'no nitiere kuonde moko mibro temie. Erokamano Fred. Victor paro ni mana kama senior teneno wa kwa hawi maber na nyithindo ma ikore ne timo penj. Paro ni an gi odwa wan gi candidates malara beach. Erokamano. Okay. An gi candidates ariyo, adek. Ntiyo mera maluwo bang'e nigi candidate achiel kaito yuora. Bende nigi candidate achiel mar form 4. Koro gi candidates mamoko wakwayo negi hawi maber. To mogik Victor adwaro kwayo jowa ma winjowa kendo chiko itni mana kaka wawacho ni siasa ma ugik sani en tuk pesa. Tug kitang'
mondo mi kata kiyudo gimoro tidag odiochieng' ma kiny pesa no okonyi. Gima kinya kia nower kanyo gi wuodge Mujimbe ma ne en jathumo kach bigi Dola Mayienga Dola Mayienga bigi duoko jodonge thum. Ero kawuono nyakwara Monga Jwang mane kaka otieko chendo kawuono, an bende ariwora gi jowetewa mar kwayo maber ahinya ne joma dhi timo KPSEA, KCPE kod KCSE kaachiel koda maber ahinya ne nyithindo ma bende jumani thothgi dhi dok pacho e yweyo mar dweche malawo na 2 gi 3 kama kapok oyaw tam mokwongo mar higa manyien ma 2024 ma en tarik 9 dwe mar 1 higa manyien mar 2024. Ka kamano nyakwara Monga Jwang, akwa jonyuol sama nyithindo dogo pacho kama ubedo korgi tupuonjo gi weche mag ngima kikoro wegi bedo na marach ahinya malit ahinya kiyudo ka jonyuol moko go mbaka kendo chal ka gima lor ma idhi lor godo sikul ni koro kendo rach ne gi ahinya. Marang'o umiyo jopuonj ting' mapek to gin gisetieko migapgi. Migao modong' koro en mari ka janyuol. Nyathino ok ondiko barua mondo obed nyathini, en dwaro maru ka jomadongo. Koro akwayo gi muolo kotamo wang'i to manye rieko kuom kanisa, johocho, Nyasaye bende biro miyi rieko, lam Nyasaye biro miyi rieko kaka idag kodgi e kindeni. Ka ok kamano riti ma kawuono, beduru kod odiochieng' maber. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai.